Kadhi nyime eni achiel kuom achije mane omaki e bungu mashaka hola koro oyie mar bedo janeno mar piny owacho e bura midonjone godo Mackenzie. Achijno mane omaki tarik 10 dwe mokalo osebedo ka konyo apisas mag okwach kich e yudo ler e wi nek mane timore e bungu mashaka hola. Osekonyo bila mar yango liete 117 mane oiko ji 3204. Achije mane omaki dwe mokalo mabende nyinge opande kaluwore koda pek mar burani osebedo ka konyo apisas mag okwach kich e yango matut e gima ne timore e bungu mashaka hola. E lipot mane ondiko maromo otese 117, janeno no owacho ni notiyo machiegni gi jadolo makoch Mackenzie kendo nobedo e buche mane ipango go nek mag ji masani ringre 336 oseyudi. E neno mare, onyiso okwach kich ni ne entiere e romo e bungu no mane ochiwore kod moko kuom achije mane omaki gi jadolo no, kendo ng'ato ka ng'ato nomi chik mar timo nek go kendo iko ji apanda. Omedo ni Mackenzie ema ne telo e iko ji kanyakla kod jolupne mane idendo ni vijana wa Mackenzie. Jogi ting' margi ne en neno ni jolup Mackenzie mane nitie bungu no oluwo chik ahinya mag tweyo nyaka kech negegi. Tok makgi kendo chopgi e doho ma Malindi, apisas mag DCI ne dwaro ndalo 10 mar yudo matut kowuok kuom janeno no. Neno mane giyudo e kinde no en kanyakla kod fwenyo kuonde mamoko mane jolemo ma kanisa mar Good News International noike. Achijno kaluwore kod lipodno ne owuotho gi apisas go e bungu kotang'o kuma ne giike ji e bwo yiende. Kamano bende nokonyo e fulo kuma achije wetene ne oponde e kinde mane imanyogi. Moko kuom achije mane omaki kaluwore kod neno mare en Joseph Buyuka manowito ngimane kuma ne odine tarik 14 dweni tok chope e doho mashanzu kojony nimar ne okochiem kata modho pi. Mamoko mane omaki gin Julius Katana, Eric Omolo, Lucas Karisa kod Evans Syria en achiel kuom achije mangimane ni kama rach gi sani koyudo thieth e osiptal ma Malindi. Ong'eye ahinya ni mar nomiye nyaka oboke mar ik mar jaode tarik 28 dwe mar achiel higa mokalo. Oboke manomiyo obila omako jalup ruoth ma Makongeni kod ruoth ma Chakama. E ote manochwalne ute fwambo